nikech naneno kanyo chieng' wuok tich mano mar jumani, Daktari Raymond Omolo mano jagoro mongirore bwa migawo mar arita noromo kod jotelo makaluo mar neno kaka inyalo rwak jatend piny Kenya. Bende paro ni en kare mano mar koro keto siasa mag wathenge mar mondo mi koro warwak jatend piny Kenya mondo chwalnwa dongruoge mopogore opogore, nikech rombe ma kamagi ema bende ineno kora mana ka josiasa jayuoro to siasa bende muomore. Sharon, adwa nanyisi ni Kaluo onge pogruok. Gima timore ga Kaluo en siasa mar kalongolongo mag jomoko. Nang'o? King'iyo, MCA wadwa ma Osiaya owacho ni wan ka Raila owacho ni ber to ber. It is not per se. Raila ok en ng'at moro ma janeko ma chiwo chia gokinyi to wacho ni gini koro ber. People need to understand ni Raila no compete against Ruto kendo nowacho gik moko mane oneno ni kawaluwo to nyalo konyo Kenya. Some of the things mane Raila wacho notemo kono jo Kenya. Ni sirikal ni kawayiero to mage ma wadhi yudo godo kabedo chandruok. Iyudo ni ko gikone gik mane Raila wacho odhi otimore. Ogik sama jo Kenya wuok oko andamana mage wacho ni Ruto must go. Raila being a Pan-African ng'amoero jo Kenya to gicha king'iye jenzi kaka nowuok ne en gima dhi kethonwa Kenya gadieri. Nikech ka ng'ato wacho ni Ruto must go to okonyisi formula ni to Ruto kosewuok to ng'ama dong'. To what is the formula? And then it was this person who is telling you new lead Guinea. Tokoni ni is leaderless, is clueless, is not and everything and less. Raila said, ni Kenya is greater than any of us. And he knew very well, ni kagini okodonje, to Kenya ne dhi kethore. Raila obiro. Raila stood by this government to see ni there is at least the stability, because we are crying ni economy de marach. Ere kako economy de marach ni to wan bende wamoko wadaro ni mondo wa create a coup. Then